no wangi pi maliet kani e skul mowito ngimane. Familia no wacho ni ne giyudo milome kowuok e skul ma nyathigi some manonyisogi ni wuodgi nolwar e sufuria mane ni kod pi maliet kendo yudo adhonde marach. Kata kamano nyathigi mani koda tuo mar obwongo nowito ngimane kanoyudo thieth e kar chiwo thieth maduong' ma bende nowacho ni nowang'o atamalo 52. Komanda mar obila ma Nakuru East Isaac Kimwele owacho ni nonro pod dhi nyime e wi tho mar japuonjre no. Hospitali walisema mtoto amechomeka 52% na hiyo ni percentage kubwa. Hatujatosheka na maelezo ya shule. Tunashuku kuna kitu ingine ili happen na ndio tungetaka ifichuliwe. Kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 6 ya mchana ndio mliweza kufikiria mtatufikia. Tunahuzunika sana mioyoni mwetu kwa sababu mtoto wetu amepoteza maisha.